Timar hoki mar mine mapacho kadhirado gi Nigeria nus final mar laro tiko makende mar Olimpike tuke madhi nyime Pretoria, Afrika ma milambo. Kenya nyolo Namibia 1-0 e robo final. Gol makende mar Kenya nyolo gi Grace Bwire kamano nyo en loch mar adek moluore ne tim Kenya mong'ere kaka The Blades. Mana tim achiel kende mowuok Afrika mabiro dhi e tuke mag Olimpik ma higa manyien mabiro timore Paris, Ufaransa. Elisawiti stops. Come through chance. Must be. It's in the back of the net. And she's given the goal. Burko. And it's there. Fantastic flick coming off there from Mavis Bith. Loose ball picked up by Elisawiti. This is a chance for Kenya. More in Nakumu. Awiti's loose in the circle to the baseline. Cross. Chance in. It's there. Fantastic initial.